Koimorenya koram gajuange no mara enirio makare machiegni chonani mar duol ma entarika pago chiko dwe mara paga chelgana prario kod angwena anterika hello Trevor Umbi. Jawaiko ni weche manyanya koram gajuange kabanga angno be kanyo gi twak gi Ambrose Weda mabende en jadolo angno twagi hewi wachno mabende hosebedo kasako ito ganda jo Kenya kind kanisa gijo siasa kata kanisa gi serikal kabeno no diche manyanya koram gajuange kane kanisa jo kopere okwedo chiwo mano chiwo jatend piny Kenya William Ruto mar milioni 5 magi bedo weche manyenya koram gajuange kachiel gi twak makamano mokwongo magi thond weche enyewe aufanyi poa. Hiyo pesa ungekuwa unasaidia serikali, mwananchi kama ni mwananchi anaumia, tafadhali mheshimiwa. Hatujui kama ni ulitoa fungo la 10 ama ni kupanda mbegu. Okang mar kanisa jokopere kuno solro kowuok kuom jatend piny Kenya William Ruto medonyolo paro e kind jo Kenya. Kendo wadwaro jalno man gi lony e weche mag administration. Bendo the embrace Constitution of Kenya, ma standing orders mag assembly or law. Ji angweno seoro ko mar gi nyaka sani ne lalo lemo mar speaker ma Homa Bay bang Julius Gaya Gwetao. MCA timo ekruok ne yierono matich angwen jumane. We're not refusing, but all we are saying is let's sit down, let us involve the residents. Sani kamante ni real luor nikech akiani gibro kono an mondo wawuog samane. En achiedh nade ne jodak ma Woodley, Kibra kaluwore gi muko mar udi ne chiwo thuolo ne gedo mar udi manyasani. Machiegni nyakorom gajuange cheno ni mar duol wantiere gi jaloko Liz Otieno be thuolo mar go kod mbaka wantiere live mar ote machuok ariyo adeka uchano na kabende wantiere live Facebook Ramogi TV K imbui mar X kachiel Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube. Machiegni nyinga Lydia Okeyo. Jodak e kaunti ya Mombasa kod Siaya kawuono yudo thuolo mar golo pachgi ewi paro mar chike magero timo lokruok ne chike mag osuru. Ngurne kata kamano nyedore e mogo kuom osuru ma jopiny koni pod ni malo kendo hinyo jogo mayuto gi ntiere piny. Jojao kocha kono cheno mar duol gi ripodno heyo machal kod mae. Ne en thuolo mar jodak e kaunti ma Mombasa golo pachgi ewi paro mar chik mar omenda bang' jopiny kwede e thuolo mokwongo gino mane omono jatend piny Kenya William Ruto kete koke. Kata kamano, paro mopogore ne onyiedhore paro mar chikno kuma moko kuom jokuota ndiwo ne ywak ka dwaro ng'eyo ni to ang'o momiyo osuru mar kong'o pok ne oduogo piny nyaka nene. Pombe ndio inaongezwa. Nitaongea mambo ya pombe. Mwaka wa 75 tulikuwa tunakunywa pombe, tunatoshana na matajiri. Tulikuwa tunanunua pombe chupa shilingi 2 na hakuna tajiri alikuwa kando kule. Kwa hivyo tuna promote wale watu wa kuota pombe nje. Ile pombe za nje ndio tunapromote. Ile pombe ya Kenya iko kali. Watu wa kawaida hawezi kunywa. Kwa hivyo tunasema kuna pombe haramu. Hakuna pombe haramu. Peaneni license. Hakuna pombe haramu, watu wakunywa watozeke. Lakini unapata mimi nikiagiza vitabu vya dini kutoka Saudia kuja moja kwa moja Kenya, ule ushuru ninaolipa ni mkubwa zaidi ikiwa utaweka usawa na nchi ya Tanzania. Inabidi saizi niagizie mtu aliyoko Tanzania aniagizie vitabu alafu mimi nivichukue. By the time the container landed on Mombasa, we were told we had to pay 471,000 as a charity group. Now all of those things inside were bicycles for orphan kids, pampers for girls, clutches for disabled, wheelchairs for disabled, na sanitary pads. He takes exemption yenu. Mutatuchaji mpaka lini as a charity group? Mulisema mutawevu. Ngur ne bende obedo ni kinde ka kinde jopiny osebedo ka golo pachgi to kata kamano ok gine ka ikete tim. Mostly watu wafanya public participation na at the end of the day vitu vinapitishwa hata kama zile ambazo tujapitisha tukija tukiangalia tuwapata zimepitishwa. Since leo ndo first time naona kama bunge la finance liko hapa na wazee wa mitaa na machifu ambao wako hapa. Je, hii safari hii hata zile tulizopinga zitakubalika? Katika hivi vipengele vyote mumeweka percentage, lakini katika hii nimeona kwamba hakuna percentage yenye mumeweka.
ili vijana wetu ama sisi kama mama tumejua kwamba tukichukua mikopo kwa watoto wetu waweze kuwezesha katika hali ya uendeshaji wa bodaboda, tunajua kwamba ni kiwango fulani ama percentage fulani wataweza kulipia kulingana na ile loan. Umetuambia hapa lugha inayotumika ni Kiswahili na Kiingereza. Hizi documents ambazo zimeandikwa ambazo zinabeba very technical. Ili mpate jawabu ya kisawasawa ni ngumu. Pili, mnatuambia ni amendment. Amendment means is amending from something. Hiyo something hatuioni sisi. Ne bende gikoni piny owacho pok oketo ler ewi chenro mag geto lombo godo joket mwandu e pacho ka kopogore gi choko osuru kuomgi. Dona mora mora manyalo bedo ni nyalo golo gige disables, gigol tax ne jogo, nikech gigo endo loka kocha ichiwo gi nono, to koro ka gichopo Kenya ka tiyudo ka kendo koro tax en malo mana kama kawaida. Kata ka pod sani jo Kenya amuan pod gidhi ndara, apa ni adhi bedo one of them pod dhi ndara, ma pod wadhi bole piny ok wayie kode kata watimo public participation, lakini chal mana kagima pod watimo nono nikech kwang'iyo poko kalo tero pod life dhi malo matek, ushuru omed e gima mora, king'iyo gik moko kaka mogo, king'iyo gik moko askari, life omeda meda. En geno mar jodak mag kaunti ni ma Mombasa ni bang' golo pachgi kotenore gi paro mar chik mar omenda, piny owacho dhi keto e tim pachgi go. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Kwa Mombasa nyakon mga juang oduogo nyakiwa ma Nairobi kama jodak e gwenge ma Hudli bwa ma Nairobi nigi lit kendo ywago lal bang' sirikal muko utegi otieno manyoro. Giywak ni kato bedo ni milome mar dar mar e ndalo prochiko manomi gi ochopo giko mare kawuono. Kaka jafwambo mara Efinya Kedi leronwa, jodak go dwaro mondo mi sirikal kaunti ma Nairobi ochulgi kuom mwandugi ma okethore. Ma e chal mar kar dak ma Hudli odiochieng' ma kawuono. Ute omuki, ranyisi mar lal maduong' ne weg udigo. Jodak go nigi pek ahinya e chunygi kaluwore ni chenro mar muko ute nyoko tim e yo makare. Giywak ni nyosim negi stima e kinde ma nyimuko utegi, gino manyoro chwarita kendo chiwo thuolo mar kwelo ne achije. Ma e kaka kar dak mar mane en jata chenro mag jatend piny Kenya e kinde mokalo Samili Uchalo. Leo nigi lit kod kuyo korango chal mar ot mosedakie kuom higni 56. Tok chiwo notis mar dar mar ndalo prochiko ma odiochieng' mare mogik ne tarik 19 dweni, tingni nyochopo e kar dak ma Hudli kendo muko ute 19 kuom 43 manyomi notis makamano. Achiel kuom jodak ma masirani oyudo lero ni geno margi ne en ni kaunti ma Nairobi biro bedo kodgi e twak kendo chopo e winjruok. Kata kamano ma nyoko timore. We was trying to seek a meeting with the governor or with the county so that we sit and come up. I mean, we're not refusing this. They're calling it urban renewal. We're not refusing, but all we are saying is let's sit down. Let us involve the residents. Motelo ne ma moko kuom jodak notwak gi tend sirkal kaunti ma Nairobi kendo chopo e winjruok mar chiwo omenda maromo Sh900,000 mar konyo jodak e yor dar. E kindego, jodak mamoko nyochwalo kes e nyim doho mar chungo chenro makama. En adier ni ne gidhi nomigi pesa gikonwa. Koro jomoko gieki kaka manyono dhi e posto noko kawo pesa nikech ne pod gintie gi geno ni gini nyalo sodre nyaka higa mabiro. We didn't take it because we believed we were going to get a meeting with the county. Kaluwore ni ma en mana okang' mokwongo, jodak modong' koro nigi luoro ni nyalo nyisgi ni gidar e kinde mora mora, kendo masira makama nyalo yudo gi apoya. Sani kama antie ni real luor nikech akia ni gibro kono mondo wawuog samane. Samoro nyalo koni mondo iwuog, nitie jomoko kae manoko kawo Sh900,000 ma miwacho neru. Sani gionge gi pesa ma ginyalo godo rent godo ot. Koro ing'eni gikia kata kuma gitere gik moko. Magitimore tok ywaruok mosebedo e kind sirkand kaunti ma Nairobi kod jodak ma Hudli kuom higni 10. Jodak go wacho ni Hudli osebedo kar dak makare ne gin kod anyuola mag thuondi mag piny Kenya, kako machielo sirkand kaunti ma Nairobi to mako chung' motegno ne gichano gero ute manyasani, chenro mabiro konyo e solo osuru ne kaunti no kendo chwalo dongruok. And you can see the beauty. We had lovely field. We have trees, beautiful trees. Some of these trees we have planted, like the ones in front here. I planted them myself. And you can see the way we try to make the place beautiful. The aim of the county government
is to support our residents and to give them opportunities to live a better life, to live a good life. And our position is that, urban renewal is here with us. Our population has grown. There have been changes in our demographics. We had estates that we designed as a county, then as a council, to serve a particular purpose. They have served that purpose. Tok ywaruok kuom thuolo malach kind tend sirkand kaunti ma Nairobi kod jodak Maudli. Giko moko kuom udi koro muki mar chiwo thuolo ne gedo mar ute manyasani. Kata kamano, moko kuom jodak dwaro mondo mi ochulgi kuom mwandogi mokethore. Efinya Kidi, Ramogi TV, Audley, Nairobi. Jopiny medo golo pachgi ewi okang' makanisa jokopere bade ma Nairobi nyoka maduoko solro manyocha jatend piny Kenya William Ruto kod gavana ma Nairobi Johnson Sakaja chiwo e kanisa mar Soweto mantie Kayole Nairobi. Moko jopiny opuoyo okang' makamano kama moko bende dwaro ni mondo omenda go duoki e chenro manyalo bero ngima oganda. Ripota mar Wabe Millicent Adhiambo nigi ler koya e kaunti ma Kisumu. Ote mar jadolo mar jokopere Reverend Philip Anyolo nyochopo kendo kere mapiyo kamatiang'. Ote manyolero ni kanisa no okorwako solro manyocha ochiw chieng' Jumapil gi jatend piny Kenya William Ruto kod gavana ma Nairobi Johnson Sakaja e kanisa jokopere ma Soweto mayudore boma ma Nairobi. E ote mare, Reverend Anyolo, motelo ne diocese ma Nairobi, wacho ni solro no odhi ataro gi chike. Solro manyocha ochiw ne kanisa no oriwo shillings 200,000 manyocha ochiw gi gavana Johnson Sakaja, 600,000 manyocha ochiw gi jatend piny Kenya William Ruto ne siro jower mar kanisa no kod shillings 2,000,000 mar gero od jadolo kata fadha mar kanisa no. Ruto bende nyocha osingo shillings 3,000,000 ne chwalo gedo mar kanisa kod chenro mamoko. Magi duto kanisa jokopere okwedo. En okang' mamedo nyuolo paro kowuok kuom jopiny, jotelo to kod jogo maluwo weche mag din. Jodak kod jokristo ma Soweto Kayole bende ogolo pachgi ka moko siro okang'no to moko dwaro ni omenda go otim godo dongruok. Akawacha hapa pesa ni kumba aliachia wenye wamesheba pesa na sisi vijana tunahangaika huko nje, hatuna kazi huko. Rais, tunaomba utusaidie tafadhali, utusaidie na hiyo pesa yenye unaharibu tupie kama sisi vijana, ututafutie kazi, hata sisi tupate kazi, at least tukuweko kama wenzetu, tajiri wenzetu. Tuache kuhangaika kwa hii mtaa, ama sisi si wa Kenya. Hiyo pesa mimi ningepewa ningejisaidia nayo. Ungekataa? Na sitakataa. Mimi niko na shida mingi sana. Kama jana hata sikukula sapa. Oganda jo Kenya e gwenge mamoko bende medo loso ewi wachno. E kaunti ma Kisumu, moko kuom jopiny opuoyo chung' mar kanisa jokopere magi wacho ni yor kedo gi mibadhi. Gino bedo puonj ni joma chielo nyaka jok manyocha jokuoge chak neno nikech konyiew jo Nyasaye to kara jopiny biro nyiew machal nade. To ka jo Nyasaye emoseneno gini binyo duoko pesa mondo Kenya duog maber, wamor. Gin achiel kuom joma kisetamore kamano ni ok dwa corruption, kendo kichako gi lure chien koni gidhi kawo kocha koseluong gi kuma dhano ok negi. Wachino kaponi ginyalo weyo luwo kuonde mopogore no koro gidhi kanyo gi secretly nyalo bedo maber. Moko kuom jopiny ma Kisii bende onyiso sirikal mondo ket maino e chenro mamoko mamulo ngima jopiny ma ok solro makamago. Sasa kama hii pesa ulikuwa unachangisa ukipeleka makanisani, sijui unaenda kusaidia nini, enyewe haufanyi poa. Hiyo pesa ungekuwa unasaidia. Kama ni mwananchi anaumia, tafadhali mheshimiwa. Kama kuom jopiny mawuok e kaunti ma Mombasa dwaro mondo winjruok obed makare e kind kanise kendo githegre gi mich mawuok kuom josiasa. Bishop gibede gimo achiel to ka giamini ni mane gima gidwar mondo siasa owuog e kanisa to bed ni siasa owuog. Ok ni kawuono ka giwacho ma kiny ko bimo migi siling moyo 2,000,000 en mana gima normal. Pesa ginyalo mana kawo but ok ginyal kawo pesa in peace. Sama koro iyudo ka nitiere joma okwamo hospital, nitiere joma ok chiem padei, nitiere joma koso kata di school. Koro onge kaka joka nyalo kawo pesa moa kuom sirikal ni gidwa kawo 5 million, 10 million. To pesa michulo lecturers bende onge.
Sama kanisa medo wuok oko mar chung' motegno e rito chia margi, penjo maduong' ma pod oganda penjore en ka migepe mamoko bende biro riwore kodgi e lweny mar rito kendo yweyo weche siasa ok e ute lamo kaka achiel kuom yore mag kedo kod mibadhi. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Riwruoge mag jotij sirikal okwedo weche mawachore ni omenda mag jopiny biro tigo e chiwo negi hokuma mar thieth e bwo okuma mar sirikal mar Social Health Authority kata SHA. Ka giloso gi jofwambo, riwruoge mopogore opogore mag jotij sirikal wacho ni onge omenda manyien ma gidwaro mondo mi sirikal omedgi mag mana omenda mosebed kimiyogi ne okuma mar thieth chakre 2011 e bwo okuma machon mar NHIF. Simfroz Okinda nigi ler. Riwruoge mag jotij sirikal okwedo weche maliekore ni omenda mag jopiny ibiro tigo e chiwo negi thieth makende e bwo paro mar chik midendo ni Public Officers Medical Scheme Fund. E twako jofwambo, riwruoge mopogore kamoting'o mano mar lakteche KMPDU, riwruok mar jotij sirikal, riwruok mar kuko e kin mamoko olero ni omenda ma ibiro tigodo en mano ma ing'ade wi osachgi. Ji mang'eny ne pingo ka giparo ni wadwa dhi kawo pesa mar jochul osuru mondo thiedh godo jotich sirikal to jo Kenya mamoko ok yudi. Gima dwa wacho maler ni ma en pesa mosebedo kwatiyo godo kochakore higa 2011 higa 2011 nyaka kawuono onge pesa manyien momanyo kuom sirikal. Pesa wa mosebedo kwatiyo godo e pesa mwaloso chik mondo oten pesa ni makoro ng'ato ok nyal go e lwete. Jotij sirikal dwaro mondo chugnegi aguch omenda makende mar shillings bilion 6 e bwo okuma manyien mar Social Health Authority ma biro neno ni jotij sirikal oyudo thieth ne tuoche duto ma gin go, mano mopogore kod ma jo Kenya mamoko yudo. That public servants relinquished their medical allowance in 2011 and since then they've not been earning it and therefore they had a right to access healthcare. They had a right to be given comprehensive medical cover. And as public servants, we had indicated strongly that we don't want to be put into private insurance companies. Dwe mar 10 higani, sirikal nochoro nyime thuolo mar dhi nyime kod tiyo kod okuma machon mar thieth mar jotij sirikal. Tok jotij sirikal tamre donjo e SHA ka ok ochiwnegi aguch omenda mopogore kod jo Kenya mamoko. So the negotiations culminated into establishment of public servants or public officers medical fund that then will be managed by Social Health Authority. We are very clear that this particular medical fund will provide for the civil servant the services that they were enjoying prior to the establishment of SHA without loss of any benefits. En gima nomiyo migawo mar omenda ochogo paro mar chik midendo ni Public Officers Medical Scheme Fund Bill 2024 masani kawe pach jopiny e wi yango kuma makende e bwo SHA ne jotij sirikal. Simfroz Okinda, Ramogi TV. Jatend piny Kenya William Ruto nyiso jotend migepe kod jogoro mong'iyore mage ni onge nafas ne jotelo manyap e sirikal mare. Nyasi mar keto kogono e ogirimiti mar tich, Ruto singo ne oganda jo Kenya ni en koth wuondi man kod lony gi teko mar tieko midhiero moko Kenya. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino oluwo nyasi no e kar jot maduong' mar jatend piny kendo loso report no e yo machal kod mae. In honor of a national prayer. E nyasi mar ariyo mar keto kogono e ogirimiti mar tich e bwo loch mare, jatend piny William Ruto ogolo siem mager kapino ne apisas mag sirikal ma jonyawo ni onge kama gibiro ponde. There is no room, ladies and gentlemen, for excuse or delay or failure. Accountability must cascade through all levels of ministries, departments, and agencies to individual officers. This country will not fail. This great nation that God has given us will succeed. The enemies of Kenya will be put to shame. A Kenya that is sensitive to the needs of its people and a government that is sensitive and response to the needs and aspirations of the people of Kenya. Nyasi ni mabiro dweche adek kende bang' Ruto chugo buch jotend migepe mare manyien. Jatend piny oparo ne jotend migepe kaachiel kod jogoro mongirore ni ibiro ketogi e ratil e giko higa mar neno kaka gisebedo ka gitayo tijegi. Excellence, integrity, efficiency, and consistency will be rewarded
while failure, negligence, waste, and misconduct will promptly invite corrective action. Ataro kod higa mokalo kamane onyiso ich wang' mare ne moko kuom jotend migepe mane owacho ni onge ng'eyo e wi chenro mag migepe margi. Ruto opako buch jotend migepe mare manyien ka owacho ni gin kweth man kod chia, lony kod ng'eyo mathoth mar chwalo piny Kenya mbele. Although we are in a difficult place globally, economically, but I am very confident that we have the team, we have the people, and we have the plan and the goodwill to transform our nation. That it will be important that as we execute our mandate, we exercise extreme humility. We also exercise integrity. Mabiro bang' serikal mare yudo seyo mapek kowuok kuom jodolo mag jokopere kaachiel kod kanisa mar Anglican kuom rem chopo singo mane omiyo jopiny e kinde campaigns, nyayo siasa mag miriambo kaachiel gi rem tieko mibadhi. Kuom thuolo machielo, Ruto odok ne serikal mare e wi okumba manyien mar thieth mar SHA ka olero ni gidhi timo duto madwarore mar tieko midhiero mokwako okumba mar thieth mar SHA e miyo jopiny thieth e nengo mogonyore. And I promise you, we will confound the naysayers. We will succeed. Bang' koth mar pe mar kanisa jokopere kaachiel kod kanisa mar Anglican rodho serikal mare kuom rem chopo singo ne oganda jo Kenya, jatend piny William Ruto ogolo siem mager kapino e jotend migepe kaachiel kod jogoro mongirore e serikal mare ni onge nindo e tich. Chris Owino, Ramogi TV, State House, Nairobi. Dakan para kod achiel nyakol mga juang bang sa achiel midhiambo chendo en duo lero kamano kuom edo kete mana kera Ramogi TV kapok kao yo moko ngasingo kao moko kuom pacho kae. Hilary Wood nyako yugi wacho ni entiere gi men gi gintie Nyamaro Kanyakach weche gichopo ne yo makare wacho ni Ramogi gipoya ahinya kuom machwal ne gi weche monyeke ne oganda bedo kod ng'eyo e wi gigo matimore. Florence Katel wacho ka ne jokopere weg lori odwa dhi mateka nyagi syllabus kaeto wacho kacha ne gisechopo nyaka kama koro gikuno nyaka pesa wacho ni nyaseme ntie bondo. Erika Woche ni kacha in bende ka intie Nairobi Kayole wacho ni joka buoch Karadingo Gandhi School kod ne gia Woche Ligala Obula Ligala Jena Woche okaw mos magi kaachiel gi Matunga Osewe. Eno bende kanyo ka Steve Oburu wacho ni Ramogi TV chopo yo makare gin kanyo gi Alex Kamumbo kaeto Elisha Odhiambo wacho ni en wuoda Sembo Nyagoko omor gi okang' mane kanisa jokopere okaw maduoko pesa kata kamano gi ikore ne osuru piny dhi chulo kuor kokalo kuom osuru nyaka kanise. Opija jachuma wacho kacha ni en Nyamasari ya Kisumu kaeto wacho no seko chopo makare gi Mama Brighton Ogendo Guda Aseko Ker kod jochuma duto ma Kisumu okaw mos kata kamano wacho ni Kenya weche teke sani kendo gidwaro mana mondo lamne piny Kenya Nyasaye. Bende Perez Owili wacho ni entie Kodera Ombek wacho ni Ramogi TV chopo yo makare kata kamano ni jodolo oduoko pesa wacho ni gino more pesa ni okop mano nikech jotije dwaro pesa to gino tamgi to kara pesa miketho to ntiere itere kanisa kar mondo chulgo jotije mag serikal nyaka jotiegi mbarani sani nogomo koro Perez Odhieno ni to kare pesa ntie mimiyo jomoko to jomoko idwa ni chul jotije to onge Masonko aneni kacha in bende in kanyo giwon poroke vya dada wayo matinya kwa mga juang ma enduol kikidhi mabor kode ubanda kama chok kende. This week, Citizen Duka and Quickmart are bringing you an amazing deal on grocery shopping with Mama Soko. Enjoy skuma and spinach at just 20 shillings each, carrot at 99 shillings per kg, and onions at 69 shillings per kg. It's super easy. Just dial *487*5#. Choose what you need, make your payment, and get a message to pick up your order at any Quickmart supermarket near you. Fresh produce, great prices, and no hassle. Shop Mama Soko today with Citizen Duka. Citizen Duka.
we asked the children, how many of you brushed this morning? And this little boy, his hand didn't go up. And I said, well, why didn't you brush this morning? He said, my brother was using the toothbrush. If I'd waited for him, I would have been late for school. I'm sorry, I get a bit emotional when it comes to that. To be able to change a child's life, to be able to bring back that confidence about their smile, for me, is phenomenal. Safaricom kwa ushirikiano na Royal Media Services tunakuletea Safaricom Sambaza Furaha Caravan Mount Kenya Edition. Ni kuanzia tarehe 18 hadi tarehe 23. Watangazaji na wasanii wapendao kutoka Inoro FM, Muga FM na Wimwaro FM, Karwe Bomo Korino, Jomo Nyadhira, Joy wa Masharia, Wajiko Wagetoga na DJ Makjoji Musafiri watakuwepo na zawadi na ofa kabambe kutoka Safaricom. Burudani ikipromotion na wasanii Samirongo na Kurogawa Wajiko. Tarehe 20 itaanzia Nyeri Town kuelekea Muiga, Chaka na Rumoro na Nyuki na kukamilisha safari ya Central Timau Town. Ni sherehe na bwembwe msimu huu wa Krismasi kwenye Safaricom Sambaza Furaha Caravan kwa hisani ya Safaricom na Royal Media Services. Wino kidami ya duoko. Nyisa. Wino kidami ya duoko. Ingeni kiwa chadier. Rajvir. Nyisa, mu marach kodi. Ser, En singo mane madide woye wiye. Ere kaka ini nyalo goyo na koko mana ni jatich mar ot. Waya ingeni ser wacha die. Kata ka beni en jatich kae, kata CM, doge jogo gin mana joma rom. Naivas is more than a supermarket. It's your home of freshness. Your home of the best deals on electronics and so much more. 60% off this November. Deals Kikwetu, brought to you by Naivas, home of deals. Machiegni kawanya kuma Joan wadhi mbele gi weche manyien ma endu MCAs e od bura mar county ma Homa Bay kore ma timo yiero mar speaker manyien tich ang'wen jumane kanyaka sani ji ang'wen emoseoro kwayo e lemo no manyocha odong' thuolo bang' speaker Julius Gaya gweta ojiwa mokalo. Mokuom MCAs e od bura no okoni gidwaro jatelo mabiro riwo wiyo MCAs gote mag od bura no kama kuom jopiny county no to bando ng'eyo ketho mane Gaya timo manyocha omiyo MCAs oramo mathiche oko ya PC. Hali bich ngida ko ya Homa Bay. Bangwe taw mar Julius Gaya kaka speaker od bura mar county ma Homa Bay juma mokalo kendo weyo komno thuolo ikruok sani koro dhi nyime mar yiero speaker manyien makoro biro kawo kare kati chang'wen juma ni MCAs od bura no biro gombolo mar yiero speaker margi manyien kaluwore kod karan mar od bura no Huntington Day ji ang'wen ema oseoro kwayo mar lemo mar speaker kendo sani ikruok dhi nyime mar biro yiero speaker manyien tich ang'wen juma ni ne waloso gi moko kuom MCAs od bura no kit ng'ano ma degiere mondo kawo komno ka MCA Marojo Ward Tony Otieno wacho ne kaka MCAs gidwaro speaker mabiro riwo wi MCAs kanyakla kaachiel kod jotije mag od bura no. Wang'iyo kendo wadwaro ni wayier speaker manyalo tayo bunge. Nyalo tayo bunge ko ng'iyo ing'eni bunge nitiere gi members to gi honorable members to gi staff. Wadwaro speaker manyalo tayo members of honorable members kendo ginyalo tayo staff mag county assembly ma Homa Bay. Tayo yo mane speaker and head of assembly. Head of assembly chalo kaka administrator. Administrator koro nyiso no give direction ne bunge ma Homa Bay. Kendo wadwaro jalno man gi lony e weche mag administration. Kanya wadgi ma Homa Bay town is to Erico Molo okone dwaro margi en bedo gi speaker mong'eyo chike matayo od bura kendo manyalo kelo kwe kod dongruok e od bura no. Achiel maduong' kuom gik ma dhi ng'iyo en ni to bende chike mag assembly kata chike mag standing orders mag assembly bodhi rito nikech mano gima duong' ne members mag assembly kabisa. Mar ariyo bende odhi embrace constitution of Kenya ma standing orders mag assembly olo nikech ero ka nitiere development projects kata legislative proposals kata chike ma assembly kadho ma nyaka olo kaka speaker to bende obiro luwogi. Koro bende seche ma koro gibiro biro ira ka gikwayo ni mondo wang' wagone gi kura mondo gidonj kacha nyaka wapenjgi ni about standing orders gik ma ging'eyo to bende
issues mag members e committees maggi bende onyalo ng'iyo. Kata odoko ni ikruok sani koro dhi nyime mar yiero spika manyien mabiro kawo kar Julius Gaya, to nyaka sani pok ong'ere malong'o gimomiyo MCS ne dwa thicho oko Gaya apise kapok ne okawo okang' mar gwetawo. Kendo moko kuom jopiny e kaunti ni dwa ni tend od burano oket e lela ne jopiny ketho mano miyo gidwa thicho oko Gaya apise kapok giyiero spika manyien. Weche osebedo matek e assembly. Wan wapo mana ne spika marwa mar Julius Gaya o resign. Nok wang'eyo reasons behind resignation mar Julius Gaya kaka jo Homa Bay. Koro wan gima wanyalo kwayo od bura kapok gimanyonwa spika manyien, gin ema ne ng'e shida mane nitiere e od bura marwa mar Homa Bay County. Nitiere gik moko ma samoro pondonwa kaka jopiny, to wagombo ni mondo wang'e ang'o momiyo Honorable Gaya no resign kane oter motion mar impeachment. So there is a lot ma wakwayo od bura mar Homa Bay mondo ng'iswa ka bende gigolo pachgi e wi kit spika monego bed ni MCS dhi yiero magitimo tich ang'wen jumani. Anyo gitemo timo gigo gi kwe mondo weche obed maber, ma kata ka gikelo ng'ato to ng'ama gikelo no odhi obed abeda ng'at ma okete e yor kwe. Wan kwe modwaro Homa Bay ka nikech wadich gi weche mag dongruok manyalo riwo assembly, to ing'e ni kanyo koro ka ng'ama gidhi gi puodho maler ma gidhi giyudo ka ng'ama nyalo tiyo, nikech ok dhi bedo abeda ni an abiro keta uru, idhi ket ng'ama gineno ka nigi lony. Ali Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Kwa Homa Bay wadhi nyaka e kaunti ya Migori kama riwruok mar jokombe mag ODM e sub county Zaboro e kaunti ya Migori ochako ng'wech mar tieko koko kod ywaruok e kind josiasa ma oyier e kaunti ya Migori ka bende gikone jotelo duto moyier mondo mi otim tijgi ma ok donje siasa ma oyiw. Jojuma nigi ler. Bang' ling kuom kinde malach, riwruokno mar jokombego mag ODM sub county Zaboro e kaunti ma Migori mangima koro wuok oko mar kwedo koko kod ywaruok e kind jotelo moyier kod ombulu e kaunti ma Migori. Nyuwuok bwana seneta kagore koko gi gavana okomoro wakata. Wadwa ni ng'ato ka ng'ato olu lainde. Ng'ato ka ng'ato ka olainde mondo wabed gi kwe. Wan kaka jo Migori ka jo leaders gore, wan ye lum wane mwa hinyre. To time mantie sani seneta olu lainde mondo tinwa maber, MPs mantie olu laindgi mondo gitinwa maber. Wan bende kaka jo party gibed kodwa mondo wa advice gi. E kinde romo mar kaka jokombego mag ODM e sub counties e kaunti ma Migori, Romani ochuo e kom kod jakom mar ODM sub kono mawendo Samuel Makedi giwacho ni koko mos nenre kin jotelo ma oyier e kaunti ma Migori kelo picha marach ne kaunti ma Migori kaachiel kod duond burano mar ODM. Atemo mondo akel kwe ema koro watimo kasanini. Mwaro mondo giduog chien wawuok kodgi kaka jokombe mag kaunti. Sisi hatukuwachagua kwenda kugombana. Kama seneta ameona kitu mbaya ambaye kinalenga gavana, wanaenda wanakaa na yeye wanaongea badala ya kwenda kwa wananchi kwenda kufanya marumbano huko. Hii tumesikitika sana hii kitu na tunaomba hii kitu ikome kabisa. Nyaka kaka jo party ng'amosero mokodwa monyalo wacho no osero mokodwa en ma gavana Ochila yako. Jo mudongi ng'amosero mokodwa pok waneno. Ka kamano to ng'ato nyalo bedo nosero mogim jumbe ne e constituency ne. E seche ma jotelo gi mag ODM dhi nyime kod keto yore ma kelo kwe e kind jotelo moyier e kaunti ma Migori, penjo ma pod imanyo duoko mare en ni ang'o makoro kelo pogruok e kind jotelogo moyier e kaunti ma Migori. Nyalo bedo ni ywaruok ni otenore kod wechego mag dongruok koso siasa mar higa mar 2027. Owacho ni bwana seneta kikelo pesa kaki wacho ni kelon ok idhi ir gavana tipenj gavana igena sekelo pesa Migori ka to kanigi met pesa no timo. However, mano to bera. Nyalo bedo ni gavana ema lawre kod jotelo wetege koso jotelogi ema lawre kod gavana. To ang'o manyalo kelo lawruok ni kata pogruok e kind jotelo ma yande nitie kamoro achiel e kinde yiero mar higa mar 2022. Jakom mar ODM sub kono mawendo Samuel Makedi lieko ni bedo jotelo moyier leo mopogore opogore e kaunti ma Migori osechako kampen mar manyo kom mar gavana e higa mar 2027 ema koro kelo koko kaachiel kod pogruok. Wan kakwa nene gine magi yore gi gavana kagi laro leadership kakwa nene gine ng'ato ka ng'ato dwa no bed gavana owe koma no yiere koro dwa mondo bed gavana. Ma e chandruok mantie Migori County kae.
Jokanyogo mag ODM e kaunti ma Migori okono jotelo moyier e kaunti ma Migori mondo koro bed jogo eko manyalo loso wechegi ka gibed piny mok gidhi e nyim jopiny e kuonde romo ka ginyiso yuorruok margi. Tunaomba gavana wetu na wajumbe wetu na seneta wetu tukue na amani ndio tujenge chama cha ODM. Hii mambo ya kufurugana, mtu aende kwa press au kwa wananchi wanaongea mambo zake. Tunataka kama mjumbe au kama seneta uko na shida unakaa na gavana chini, unaongea na yeye, hiyo maneno unatatua, unamaliza. George Juma, Ramogi TV, Migori. Wuoth mar kambi mar Safaricom e gwenge ma masawa mar piny Kenya kawuono donje odiochieng' mar ariyo. Safarno mar hingo higni 24 nyaka kambi mar Safaricom ne chak chiwo chenro gi mapachoka ochope kaunti ma Nyeri kama no chakore gi Othoya nyaka boma ma Nyeri. Fomarwa Fredrick Omondi Negeler. Mar ariyo, jodak ma masawa odhi nyime gi rwako kambi mar Safaricom e gwengego. Seche ma kambi no timo limbe e gwenge duto ma pacho kae ma otisin Safaricom sambaza furaha. Safar no chakore gi boma ma Othaya kama jodak oyudo thuolo mar romo kendo mbeko gi jolendo mag hero mag Royal Media Services. Oganda ma kaunti ma Nyeri moting'o nyaka jorimba piko oyudo mich mopogore opogore kaka simbe, gwen kod diek mag Christmas. Ambazo tumeweza kutayarishia mashabiki wetu ambao ni wa Inoro FM. Tuko hapa na Safaricom tukisambaza furaha. Moko kuom joloch mag michgo ne owinjo wach mar Safaricom sambaza furaha kokale e wang' jowi mar Inoro mane bukambi mar Royal Media Services. Hata sikujua ni nini napewa kama ni kuku au ni uga. Sasa vile niliambiwa ati ni busi, hata siwezi sema ni nini nisikia. Leo kwanza nimejisidia simu na mimi siwezi sema kitu. Ni kuambia Mungu awabariki sana. Tunakuja hapa kusema asante kwa wateja wetu. Kwa miaka 24 ile wamekuwa na sisi, na pia tunataka kuuliza kama wako na mashida yoyote ndio tuweze kutatua. Jodak Makaratina bende okowe chien ka customer chiel madhialo dichieng' mar nyuol mare kawuono odhial gi mich mar diel gi kambi mar Safaricom. Niko na furaha sio na kifani leo. Leo mimi ilikuwa siku yangu ya kusherehekea kuzaliwa kwangu. Na hao Safaricom wanasherehekea utumishi kwa wananchi wa Kenya. Odichieng' makiny, safar no dhi chakore gi boma ma Nyeri, kochomo Mweiga, Chaka, Narumori, Nanyuki, Timau nyaka Muuga. Fredrick Omondi, Ramogi TV. Team Kenya Harambee Stars wuok amodhi nono gi team mar Namibia e tukgi mogik mar Group E tuke manyo tiko tuke pinje Afrika 2025. Kenya no bedo gi thuolo mano kedho gol mar Namibia